They go and steal each other's animals, and that's what causes counter raids and counter conflicts. So the agreement is a commitment to stop that. Winjo ka jodak manitiere tong' e gwenge mag Turkana mag Uganda kod Sudan ma milambo wacho ni gige lweny owinjo bed ni iduoko ne piny owacho mabende giwacho ni gavamente odhi nyime. Grube mag mine, rowere kod joma nikod ng'ol e gwenge mag Lunga Lunga e kaunti ma Kwale idwaro mondo ochul gop ohala mar Uwezo kata hola mar Uwezo mosekunore chakre higa mar 2014. Grube ma kamago nyaka sani oseyang ni oseyudo milion 34 mar Uwezo, kata kamano milion 8 kende ema giseduoko. Jaod bura mar kaunti no Fatuma Masito kod jatend rowere Ken Simiyu okwayo grubego mondo mi omany yore mag chulo omenda maromo siling milion 26 mondo gimed tego aguluno kendo miyo thuolo jomamoko bende yudo holano. Kama wewe umepatiwa 500,000 imekushinda kuiutilize, lakini tunaulizia tupewe 1,000,000, tutailipa na nini? Tutailipa vipi? Hata serikali inaangalia, inaona tangu Uwezo Fund ianzishwe mwaka 2014, kwenda ikawa saa hii mfuko wenu ungekuwa umepanuka zaidi. Kwa sababu okay, ni inaenda ile inajizalisha yenyewe, lakini serikali pia huwa inaongeza ule mfuko. Lakini kama sisi wenyewe tunashindwa, tutaongezwa nini? Tafadhalini, tunapopata hizi pesa tujaribu, tujizatiti, tuweze kulipa, ili hii ndoto ambayo iko hapa, ambayo itakunufaisha wewe, iweze kumnufaisha na mwingine na mwingine na mwingine tena. Kama kuna changamoto, msitoroke. Msitoroke. Ita board, kaeni ongeeni, tuone tutawakwamua vipi ili tuweze kuendelea mbele. Tumepatiana 34 million katika Lunga Lunga sub county. Lakini ukiangalia ile pesa imelipwa ni ngapi? 8 million. Hizi 24 million ziko wapi? Huwa tuko na percentage fulani ambayo inatakana ilipwe, tufike repayment percentage fulani ndio pesa ambayo inaingia kwa bank iweze kutoka. Msidefault kwa kuwa mmekuja na jina la Tuinuke, mkafungue kikundi kingine cha maembe, mkuje hapa mtu apply. Sisi tunawajua, ni ndugu zetu, tunakaa na nyinyi.